onge. Gik mineno mawinyore gi magi gina bread gi natural process. Kara Professor GMO enang. GMO chalo kama jo kama. Wawinju GMO ni mos. Nikech piny miwinjo kaka iluongo ka Amerka, ing'eya kaka en. Ok nyal miyo joggi mondo cham chiemo manego gi. Amerika ni kata kasa ni nitie shida mune uneno kata ka mbom otimore ka. Inyalo kawo ja Amerika no malal go nono madhi ket kama ber mawachne magone mos. Meaning ni jogo are very critical gi wach ma health. Mak ginyal miyo Iparo no Obama mawuodu manene ni Amerika ka. Nyalo pidhore gin gichamo gik ma GMO to ging'eyo ni neko. Gima duong' e GMO to mano be achope mbele ka. Ni reason momi ineno ka GMO ni gin gichame to un koni no rach mondo gin gibed suppliers maru. Iwinjo koro politics to kuwinje urusi ko mana ni generach nikech iwacho no rach kikulos maru kikuloso maru koro un ubet kae ni koro urito GMO ni oracha to gichame China chame America chame Australia chame Africa wani South Africa mana some University of Cape Town 1998 no chako chame 24 years ago. Asomo kanya chame sawa. America se mandan achame. UK ne masome achame matieke. Ane man kai. Anyisi.